Ang'eni watu wako tudore kod weche mag somo. Achiel kachiel adwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Migori, watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Migori, mano George Juma. George Juma oyawore ka intiere e kaunti ma Migori okinyi ma kawuono, ichiewo e yo machalo nade. To bende inyalo mana nyisowa ni itudri kodwa ka intiere kanyo okinyi ma kawuono. Waluwo weche mag somo. In bende kinyalo mana dhi mbele kod twak kod jopiny ka tudore kod duoko mag penj mag KCSE mar higa mar 2023. Juma. Erokamano Joyce, awinji makare, wawuoyo kowuok gwenge mag Rongo, skul no mar Kamagamba Adventist. En adieri ni duoko nyowuok kendo ma odiochieng' mar adek. En duoko ma bende nitie skunde mamor kendo wuotho ka bende nyaka sani koro nyiso mor. Kata kamano nitie moko bende nyaka sani jopuonjre ok mor. Ka ng'isi kuom ranyisi odiochieng' manyuano ka jopuonjrego mag skund sekondar mar Aruba Boys nye gi ng'anyo, jopuonjre owuon notu pei mar higa mar 2023 nyo ng'anyo modhi nyaka pieces go mag weche go mag somo. Ka giwane duoko mag yudono ok e duoko margi. Manyiso ni en duoko bende nitie joma mor to nitie joma ok mor. Ka bende okinyi ma kawuono wantie kod achiel kuom jogo mane sekondar mar somo, Pastor Nicodemus, moda ng'en to nyaka sama wuene. Duoko ma higa ni nochalo nade? Jomoko ywak, jomoko mor. Duoko ni bende duoko madieri ma japuonjre ne samoro ne ogeno. Be onono yono makare to bang'e ang'o ma koro japuonjre onego kaw okang' mane? Moyud ne onoko grade manoko onego yudno kata mono nok odo grade monego yudi. Onego beno dhi kanye kata bende ywak koro osebedo. Koro ne mondo koro akel Pastor Nicodemus mondo wang'ini to chiendo chalo nade ka weche go mag somo tainya kotende kod penj ma higane. Pastor adwa ne mokwongo king'iyo kanyo cha iyang'nwa mokwongo ne to iluongi ne ng'awa to duoko mar penj ma higane ochalo nade? Jomoko ywak, jomoko mor. Ang'eni nitie kuom joma nie stakeholder sector mar somo. Kachako kodi, in ineno chal nade to skul kata machiegni kodi odhi nade? Erokamano, an Pastor Nicodemus Onyango, jachung' mar somo e kanisa mar Seventh-day Adventist Church, West Kenya Union Conference, and the acting principal mar Kamagambo Adventist School. Wan wamor, kendo wamor wan gi miyumo mokalo matimata, nikech skundwa mar Kamagambo Adventist School otimo maberie kabisa igani, kaka skundwa no yudo a mean grade of 8.4 and one of the mean grades miyudo mana gi national schools. Koro wan kama wachung'eni wan gi mor nikech koro wanyalo bedo e rank mar national school. Erokamano, sama koro imor nitie joma bende koro ywak ni penj ok odhi negi makare. Penj ni king'iyo kaka nonone duoko ni bende duoko mineno ni nyiso gima japuonjre ne nya yudo. Wan kaluwore gi skundwa duoko no wayiego nikech nitiere pre-mocks mane watimo to nyithindo manyicha ni mbele emane mbele kawuono, kendo grades mane giyudo are almost the same gi grades ma giyudo mar national school. To wan duoko ne ok rach, nono ne ok rach. Ka nitiere some few challenges to ok wanyal ng'eyo maling'ling mar jonek kata mag jok mane nono, but wan to wamor ni nyithindwa mane telo emotelo, mane dong' chien emodong' chien. Onge gimoro mwanyalo wacho ni wan penjwa ok onon maber. Ka koro kwang'iyo kwawere gi skundi e yo ma itayogo penj ma pacho kae, waneno ka sano ogol KCP ne nitiere ywak koni gi koni, nyo ogol KCSE bende ywak nitie koni gi koni. E yo ma itayogo chendo mar somo to ahinya mar penj ma pacho kae, be nitiere adieri, be itime yono ma oyanga? Ok adwar ni mondo awach mathoth kuom maling'ling manitiere e penj ma Kenya, to gima ne osebedo oko ma ji oneno en ni nitiere duoko moko mane ji yudo kanonon penj mar klas 8, kanochako non penj mar klas 12, nitiere pogruok moko mane wuokie grades, mano nyiso ni nitiere a problem. Reporting kata grading of the subjects kaka nonego bedo gi bedi. To kanyalo wacho ni ober kata orach unless ni ayudo inner details ma gik mane timore kanyo. But generally ok osebedo maber ahinya, nitiere hiccups mosebedo ma ji oseywago. Mana kopo ni jowa mochung' ni weche mag somo e Kenya nyalo dino hohnigo mondo kik wabed gi ywak machalo kama kuom parents, nikech somo en achiel kuom gima liche mokalo monego kaw okang' mamalo gi the nation, nikech nation is built by education. Nothing else built a nation, because education emamiyo ji the potential to be ministers, to potential to be agriculturalists, anything.
Koro wan gima wakwayo kaka jok mochung' ne weche mag somo ni jo government ong'iye wach mar somo e okang' mamalo. Nitiere joma ywak ni kata nitiere pes moko monego be down to the school. It has not come up to now. Koro waywak wan to wan jo private, waywak ni bende giparwa nikech wa train nyithindo ma are not private. Nyithindo ma wan go gi are public. Gin nyithindo moa kuonde ma moko wa sponsor moa kuonde ma man piny ahinya. To wadwa ni wa build the nation together. Koro the private school should be taken also as equal with public schools. Wadhi ka gima watieko kuo mar penj. Ijo ka nitie moko manong'adi en wer mosewer higni mathoth. Ere kaka watieko kuo mar penj? Kata ang'o momiyo pod wan gi kuo mar penj e pacho ka? E weche mag kuo mar penj to gi kuo moro amora, gima dwarore en integrity. Gima dwarore en bedo jadiera. Wan kaka Adventist institutions, mano gima ne wagole pachwa chon ni kuo mar penj ok wanyal donje nikech the integrity, nikech how the government, how the public view us. When they want integrity, kagidwaro jok mochunga tiro kendo mochunge straight, gibiro for Adventist. Koro wan wach kuo mar penj ni ok wadawuoye, to wang'eyo nodhi mbele kendo wasewinjo nyaka joma moko mayuak ni skundni to nja wayombo, to ere ako chako yombo wa. Nitie jok mayuak kamano machiegni ni skul ni chali no kwalo penj. Kwalo mar penj ni akia nang'o minyalo time. To government onego come up mondo wachno kik bed nikech nyithindo gi we are making them to suffer ka gidhi university. Nikech ka gidhi university samoro nyathi oyudo A plane kata odhi okawo medicine. Ok onyal kata timo medicine for one semester nikech it is too hard for him or her. Koro wach mar kuom penj ni onego rum kabisa nikech korumo to wabiro bedo gi the right people to the government mwanyalo employ ng'at ma wang'eyo ni chieng' moro onyalo bedo ng'ama nyalo konyo the country. To kwa kawo kuo mar penjo bedo mbele, wakwayo the Ministry of Education nigi team what it takes mondo kik tuo mar penjo bedie. Omiyo sikunde moko bedo disadvantage. Gi work very hard. To jomoko linga girito ka penji biro ni to gidhi ging'iewo penj to gibiro to gimiyo nyithindo. I'm not sure of anyone who did that, but that is the rumor that is going around. Ni nitie joma kwalo penj nyiso ni ok wan joratiro. Ok en gima ber mondo wakwal penj. Otini mogik nitie jopuonjre moyudo gidhi university moko be yudo kata mana dika. Joma ni diksi moro ma samoro chunygi koro tura. En ang'o minyalo kono gi yiero courses? Ji dwa dhi mbele gi weche gi mag ngima. Ng'amo remcha. Ang'o minyalo kono jopuonjre maneno no rem sama koro watieko? I believe ni onge grade marach. An kaka japuonj an gima ng'eyo ni grade mora ma ng'ato yudo nyalo chwale kamoro. Ang'eyo ni nitie joma yudo A plane, nitie joma yudo B plane, nitie joma nigi B manaso gi moko go, nyaka jodi nitie. To wan wang'eyo ni nitiere talents ma ji nigo mopogore opogore. Jok man gi lower grades mag D gi C go, they can also do TVET courses and they become very prominent people. Ng'ata moyudo grade moyudo no obed go contented. To many kako nyalo dhi choose the right thing manyalo miye obed gi future. To watemo kaka wanyalo kaka sector of education mondo nyithindo oyud quality grade. Like in Kamagambo, as we speak now, we only have 2 students mas scored below C+. So the rest of them will go to the university, they will choose the right courses, and we are encouraging that we work hard as teachers mondo kik wa disadvantage nyithindo mano nego bed gi better grades and they are not getting better grades. Mondo giyud gi good quality of choice. Erokamano Pastor kuom paro makamano. Kinyalo winjo mano Pastor Nicodemus ka bende winjo ko lero ni ber ka bende koro pod imedo keto mijing'o e yore ma ichiwo go penje pacho kae mondo din rode mosebed ka koro ji tiyo go wechego mag kwalo penj ka bende komachielo bende ojiwo jopuonje kata moyudo grade moro ma piny bicha ni koro pod en gi thuolo onyalo timo gino modwaro e kit ngimane. Pod wago tach e kaunti ma Migori pod waluwo ni weche mag penj kaka jopuonjre okalo mantie kod mor kaachiel kod ma bende nyaka sani koro pod nitie kod ywak man to okang' mane ma nyalo konygi godo. Erokamano ahinya Juma kowuok e kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo makare kaka jagono oloso kanyo kowuok e skul mar Kamagambo mano e kaunti ma Migori. Med mana luonwa chenro makamano kalore ni duoko wuok jomoko mor jomoko to koro muodo lak gi kalore nok gi mor
koda duoko makamago. Weche makamago duto ang'eno wabro bedo kwaneno e weche manyien mamoko mago odiochieng' makawuono. Nyako Ramogi chong podi wantiere twak. To in bende anyisi ni nyalo bedo kichwalonwa ote kata paro moro amora kotudore kod wach mabende watwake, mano ngima tok timo penj mano mar KCSE. Wakaw yueyo madundo gi sani, tok yueyo abro bedo kaduogo kod moko kuom ote mochwalonwa gi sani. Kik idhi mabor.